Ago erokamano ni Nyasaye kendo kinyi machielo ma Nyasaye ochako timo mondo achak ayudra e TV mar Lolwe ka kendo katudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasachwa otimo na ng'wono mondo achak ayudra e TV ni gokinyi mar Jumapili. Ang'eyo ni Nyasaye osetimo maber kendo nyoro ne en odiechieng' mar Christmas. Ang'eyo ni ise kalo odiechieng'no kod kwe kendo Jumapili ma kawuono Nyasaye ochiewi kingima. Agon Nyasaye erokamano, Nyasaye majarit majang'wono mosetimo mago duto, kendo an bo oserita omiyo chaka yudo thuolo mondo abed e studio ka. An ba donjo gokinyi sani kendo mondo achak wapuonjre wach Nyasaye ma in be nyalo go kod ngimani atwa. Omiyo wago erokamano kendo wagwedho TV mar Lolwe mosebedo kamiwa thuolo maber machalo kod ma mondo wayal injili mondo in be janeno Nyasaye otimni ng'wono kokalo kuom injili mwayalo kaluwo e Lolwe TV ka. Mane momiyo Nyasaye omed gwedho Lolwe TV, ogwedh CEO kendo ting' TV ni malo, kendo wan joluo nego wamed miyo Nyasaye duong' ahinya kuom chiwonwa TV ma marwa ma jatende kata wuon go en jaluo wadwa, kendo osebedo kochiwo thuolo mondo oganda mar luo yud wach Nyasaye kokalo e TV ni. Nyasaye ogwedha TV mar Lolwe kendo ting' TV ni malo ahinya. Nyinga and Bishop William Abol, ajalego Murmalanga e piny Siaya County. Nyasaye omiya thuolo maber gokinyi sani madwani mondo asomie wach bada puonj kendo walam kod Nyasaye ka ng'atieko. Ang'e ni nyoro nyo sherehe nitie mar Christmas kendo oganda mathoth neni sherehe mar Christmas kagiwacho ni giparo odiechieng' mar nyuol mar Yesu. Agon Ruoth erokamano nikech adwa som wach molingana kod gima ne washerekea nyoro. Aburo some mo mar Isaya, emomiyo adwani be kaw mumbi e lweti Isaya 9 kochakre matiende 6 e kama adwana somie gokinyi ma kawuono. Aburo leri gimondo ing'e gimomiyo Yesu ne nyuolo. Mane gima biro lero. Jumapili mokalo nyocha ne wawuoyo kuom wach mawacho ni Nyasaye nohero piny omiyo nochiwo Yesu Kristo ma wuode mondo ng'ama oyie kuom Yesu kik lal to bed kod ngima mosiko manyaka chieng'. Kawuono wasomie teko man kuom nyuol mar Yesu. Isaya wacho niya, nimar osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuoyi, loch nobed e lwete, mi nyinge miluongego ni Hono Jabura, Nyasaye ma jateko, wuonwa manyaka chieng', Ruodh kwe. Mane nying Yesu mane washerekea nyuol mare nyoro tarik 25. Mama wacho no osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuoyi, loch nobed e lwete. Tiende ni sama onyuol Yesu noyudo ka nitie joloch mane tiyo piny, kendo ne nitie ruodhi gi jotelo gi jomanade. Onyuol Yesu to ne nitie ruoth moro miluongo ni Herode, jal manochung' no piny. To chieng' manowinjo nyuol mar Yesu nochape motame bedo kod kwe, nikech Yesu nobiro mondo okaw loch kuom joloch te mane nie piny. Kawacho ni joloch te to ting'o nyaka jachien, nikech Satan bende en ruoth. To Yesu nobiro mondo okaw loch nyaka wi lwet Satan gi ruodhi te mag piny. Mane momiyo muma wacho ni emomiyo Nyasaye noting'e malo manomiye nying molo nying duto te. Nomonde nying Yesu Kristo gik moko duto mondo gochonge piny, gibed manie polo kata manie piny kata manie bwo piny, to lep ka lep kochakre kuom Satan gi dhano gimoro amora mondo ful Yesu Kristo en ruoth. Koro kinyi ma kawuono muma wacho ni osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuoyi, loch nobed e lwete. Yesu emokawo loch ewi loch te. Sama nonyuole, Herode no apiny kadwaro mondo mi onege. Mama wacho ni nooro ajuoke moki oruok chieng' mondo odhi one Yesu kama Yesu nitie. Chieng' ma ajuoke nodhi moor gi ruoth,
chieng' ne ma Yesu nokawo loch kuom ajuoke. Majuoke no surrender magichiwo mane kod pesa ni Yesu. Duong' mar ajuoke nodong' e lwet Yesu, chieng' na ajuoke nodong' ma onge teko. Kendo mowacho ni kaka ne gibiro yo mane giluwo ka gibiro ke mane giluwo ka gidok. Herode nobedo piny kurita ajuoke mondo okelne report. Kata kamano ajuoke noromo gi Yesu manolokre nowe timbe juok, ne gidog yo machielo. Ng'ama oromo gi Yesu gidong' kaka ne en, nyaka obed chwech manyien. Gik manotimo marach nyaka weye mobed ng'ama chielo. Chieng' no mowacho no Herode ne iye wang' kurita ajuoke mondo okelne report ok oneno, ka chunye ma iye nigi lit kod jal monyuol, ng'ama pok oneno kata gwang'e. Nyathi ma pod yom nochando Herode motamo Herode nindo. Mano Yesu jal maduogo yukume gokinyi ma kawuono. En kodonjo dala moro kata obed dala monodong' chien ma ji ochayo, to Yesu yawo dalano ma pinyne ka dalano ting'o wiye malo. Kech en gi teko molo teko te, kendo onge pinyruoth manyalo chunge nyime. Mowacho loch nobedo e lwete. Yesu yewuono loch ma kata gokinyi sani mama jochiende modino ni momi onge ber mineno, momi wedo kionge mor, momi in kod kuyo, ma kata jin kod mor tini dong' ke ywak. Ng'at manyalo goli e lwete jochiende giluonge ni Yesu kende. En ema loch ni e lwete. Kendo loch ma Yesu nigo en loch moloyo nyaka pinyruodh joma tho. Mane momiyo ka Yesu odhi kata dala gi Lazaro to yudo ka Lazaro osetho motop, to nikech Yesu ting'o loch nyaka mar chier, Lazaro nochier mo ai pinje motho mobet mangima. Mane jal monyuol manya winjo ka chuo kod mon sherekea. Mama wacho no senyuolnwa wuoyi kendo osemiwa wuoyi. Loch nobedo e lwete. Nitie loch ma Yesu ting'o ma kata bedo tuo masando ng'ato momi onge kod kwe ngimane rach. Yesu ting'o loch mar chang ma kiyie sani gokinyi kaka yaloni, to tuo masando ngimani no Yesu biro changi kawuono mbed mangima. Kech loch mar chang ni e lwet Yesu. Yesu ting'o loch manyalo gonyo ng'ato kata obed jochiende moketi gi lek maricho momiyo in kinindo gotiendo leko gik magalagala. Tijo mo jochiende keto gi lek maricho, leko gik magikia, ma kata ka piny dhi imore godhiambo to koyo chako chame. Winjo koluoro dhe nindo nikech konindo to onge kwe. Chieng' moro winjo ka mama moro wacho ni en gotieno ok onindi, jochiende sande nyaka piny ru, onge kwe ngimane. To jal ma yalo gokinyi sani e jal moting'o loch ma jochiende ong'eyo maber. En kiluonge sani e ngimani to kata gin jochiende mag majin ma ng'ato nolok ngimani masandi, machamo dendi seche ma gidei gotieno kinindo, moko be lokre chwo terre kod mon gotieno ka ji nindo. Yesu nyalo goli gino gokinyi sani, kech muma wacho ni loch ni e lwete. Isaya wacho niya, nimar osenyuolnwa nyathi, osemiwa wuoyi, loch nobed e lwete. Minyinge miluongego ni hono. Tiende ni Yesu en hono. Kama odonje gik moko lokre ataro. Hono en ang'o? Gima ji ok pande timre gino kotimre gini iluongo ni hono. Ka in nyako ma ji nong'ado kare in ok inyal gadhi tedo, omera ka Yesu odonjo, Yesu en hono. Oloko ngimani midhi tedo manyuomi ma piny ne, kech iyudo hono. Dichuo, wan kod miere ma ji nong'e ni gima ber madibedie onge, momiyo chau kata e gweng' kata e anyuola, ma kata ka koro mwaka ne koro rumo kama ji orome e family, to un udong' chien kinde ji, kendo odu kanyo ji ochayo, kech gima ber minene onge. Omera kirwako Yesu ngimani, Yesu timo hono. Bipo ka chaya ga nyiro rumo muchak ubed jomigeno, nikech iluonge ni hono. Yesu en hono. Odonjo e piny Jeriko, yudo dhako moro miluongo ni Mariam manyar Magdala. Ka jachien mar chode oketo dhako no malaya ma chwo terore e piny Jeriko. Dhako mowe kare ma ji ok dwar, ma koyude gi makosa to ji ong'ado bura mondo goyi kod kidi mondo tho. Onge ng'ama neno Maritha ka dhano, nene kata nene ka guok manego kod kidi mondo tho. To Yesu ma hono kodonjo, to yudo ka Mariam isembe mondo neg, to gitero Mariam ir Yesu ja-Nazareth. To Yesu okecho Mariam kaka onyalo kecho ng'ato gokinyi sani. To ng'iso oganda moloro Mariam kod kite nowinjo, ng'ama pok otimo richo machal gi ma Mariam otimo moko gogoyi kod kidi. Chieng'no bura nolo jonek, ma ji noringo mowe Mariam kendgi. Yesu kong'iyo Mariam to penje, to ere joma ne dwa goyi? Mariam ong'iso japuonj gi onge.
to Yesu ndiko piny gi lith lwete, ndiko nying mare mi kitap ngima. Kata ji kwani ng'ama top, Yesu poko kwani ng'ama top. Kata ji uchayi ma ji kwani takataka, Yesu poko kwani takataka. Kata idong ng'at ma ji ok dwar, Yesu poko tamre i. Tano nyiso Mariam ne dhi to kik chak idog itim richo. Kech kidhi timo richo to marach nobini molo ma kawuono ni. Mariam mane ma ochot mane ji ong'eyo ne ma nyingo dong e muma. Mane dhako mowiro nyaka Yesu kod mo, mane ngone tek, momiyo Judas ong'ur. Kech nowalo Yesu ja Nazareth, mondo bed ruoth kendo jawar mar ngimane. Yesu en hono kogore ngima ng'ato, to timo ng'ano bedo hono ni jomong'eye. Joma nok nini ka dhano biro nini ka dhano kikawo Yesu, mobedo ruoth e ngimani. Kech muma luonge ni hono. Wacho ni hono en gima ji ok par nde timore, gino kotimre luonge ni hono. Omera kati jatuo matuo ni ong'e, kichango to piny wacho ni waneno hono, to Yesu ye wuon hono. Muma wacho no senyuolwa nyathi osemiwa wuoyi, lochno bedo e lwete kendo nyinge miluongo en hono jabura, Nyasaye ma jateko. Yesu bende e wakili, loya maber, ma ka ng'ato mako to buche madalagi koro ok loye, kech wan gi chuo ma buche madalagi oloyo. Bura mar musumba madalo nyaloyi, kati bed polis mating'o bunde ma ji ong'eyo migoni saruti kambi, to bura mar musumba madala utami mi kendo to mon weyi ikendo to mon weyi. To kikawo Yesu nikech en jabura makare, buch musumba madala koro ok chak loyi kendo. Kata bed bura mar dhier mar rembu, momiyo ji dhi ka pango dok e dala gi lwetgi nono ka gima ber mayudo onge. Kech bura mar dhier mar dala, momiyo jomoko nodongo modak ka onge ber ma gineno. Moko udi nodiyo ka gidak e udi maricho richo maber onge igi. Moko kechie monego gima gicham onge nikech dhier ni e dalano. Bura mar dhier momako ji, momiyo yawuoyi idho gari dhi ka pango to gima ber ma giyudo ka pango onge. En dhier manyalo lawi ka pango michandri ka pango molo kaka ni chandri ka in dala. Kech mano bura madalau. Lakini anyalo jabura makare ma kimako to en loya maber. En kinwang'e to buche molojo dalau koro ok loyi. En onyalo gonyi buche madalau. Osiepna gokinyi sama yala ni onegi ne. Kech inyalo yalo wach Nyasaye to pachi pok ofwenyo gimomiyo yalo injili. Injili yalo nikech buro loji. Wan gi yawuoyi jochende mag kong'o loyo. Mano wuode ng'ato mosomo ma graduate, ma jochende kong'o rano. Bura mar mer madala gi orane. To yalo jabura makare ma kimako to buch mer madala uk chak sandi kendo. Ibele bede ng'ama igeno osiepna mibed ng'ama kare, kech iyudo jabura mahono. Yesu ja Nazareth, ng'at manyalo chungo yamo matek motamo dala kalo. Kata bed bura mar tho, momiyo dala ike ji kaka higa. Seche moko iseiko midong' kendi ma in iwuon midong' no ibe luoro kodi. Omi luor kata dhi dala nikech ineno ka gima tho madala udhi negi. To kawuono kelo ni jabura manyalo chungo nyimo tho madala u. Mamak jochende mag tho manego ji nikech wan kod miere. Makedo nyoto yudo ka udi ma permanent odong' ka joma odak e igi onge. Pakni ema ywak i udigo. Yawuoyi manogero udi osekane liel. Jachien chamo ji tieke e dala. Wan gi dala makedo nyoto piche emiyudo kodong' i kor ot. Dayo dong' ka ywak koneno nyithinde kodong' i piche gi emodong' go. Jachien odage nonge ng'ama bet mangima. To omera kinwang'o Yesu jabura makare, jal momako bura ni jochende mag tho e dala gi Lazaro. To tho ok negi kech yudo jabura. Buche matek motamo yawuoyi ng'ado. Momiyo ji wuotho ka ng'ato kwano lwete ka janeke barabara. Makato ng'ato ma piny olu lakini nitie gima go kode mbaka. Makata kedonjo ofise to yudo kobet kong'eng kech bura machame odhi kod chunye mabor ahinya. Miyo seche moko wuoyo kende ka janeko. Moko nindo ok ter gotieno. Parruok nyaka piny ruoth chiedh nade gi ywak. Omera bura madala unyalo nyako. Makata in ng'ama osomo mariembo mtoka. To bura mar koso dhi tedo madalau uchung' e nyimi. Omiyo mna chuo mawuondi. To makendi malungi chiega to onge. Igombo mna dichuo madikendi to kiyudi. Kech bura madala wodagi. To kikawo Yesu jabura mahono. Yesu biro chung' ni buche matek. Momiyo nyidala u eyike tok chiel mokiko kaburini. Katedo tamore. Yesu biro muomo kodi. Kech onge gima tamo Yesu jal mayalo. Muma wacho ni nyingi luongo ni hono jabura. Nyasaye ma jateko. En onge gima nyalo loye. En gi teko, gi loch kod nyalo. Kinde moro e piny Gerasi, Yesu ogowo gokinyi. Yudo dichuo ma jochende noriembe dala. Motero dak kaburini kama iike joma tho.
Mumu wacho ni gokinyi no ywak kanyo odhiambo bendo ywak. Odak kama ike joma tho chalo le. Kare nosegolo ke kwana mar anyuola kendo ong'ama ne pare ka dhano. Jachien nyalo tengi kindi jodalau kata kinde weteni. Midongo kendi moke chal ng'ama nonyuol gi ji. Makata ka wacho mono time dala tino kng'isi. Kijachien tengi mowiti oko. Makata kipogo lo tini wod dala tino kidu lono. Kichwacho no machato kare oselal. Lakini Yesu makecho ji nyalo kechi gokinyi sani. No kecho jagerasi cha modwoko dala. Ching'no neko nowe. Uchinde mag lejo no akuome mapache no duogo. Mubedo dhano manyalo dok dala magedi. Ukinyi makawuono ayalo hono majabura Nyasaye majateko. Dala mjuchindunge maber. Kato bedo uchinde modino ni. Mumyu ino mna chuo mami ich. Idak gi nyithindo ang'wen moro ka moro nuguonigi. To ng'ama kedi kuom chogi onge dong nyithindo kichandrigo. Kawuono Yesu nyalo chung'ni e bura. Kendo nyalo muko jela mar dak gi chandruok mosesandi motimni ng'wono. Wachomo loro mwaka. Unigirami chunyi ni masiche gi chandruok misebedo kikale. Okichaki ne 2022. Kich Nyasacho moyalo nigi teko. Mwacho ni bade ok chiek madumone resi. Kata okinyi sami bete kom kinenani. Onyare resi dichuo. Kendo dhako kata cheno ketho odi. Madi chumu kendo okneni ka chiege. Seche moka yalo ni sani. To chori non lal wigeri opo kineno. Cheno baro kode ne rai ni timbe ni mapondo. Kigone simbe seche moko tindo komake. Kije cheno make. Yungi kwe dak mari dongi nyithindo kichandrigo. Nitie Nyasaye majateko. Molo chunje mag mudho momako chorigo. Manyalo loko pache dichuo no mapar ode mapar nyithinde. Ukinya nyalo nyal man gi teko. Mama wacho no senyuol wa nyathi. Osemiwa wuoyi. Manyinge miluonge go. Iluongo ni Hono. Jabura. Nyasachwa no. Unge lweny matek manyalo tame. Pok onwangore gima tamo Nyasaye no kwero nam. Manam oloso yo noganda ne moganda kalo. Kata bini tigi mogingore muchung matek. Modagi no kenyal kalo. Yesu biro golo gino okinyimi sani. Ukinyi ni kawuono. Kakoro wachomo loro mwaka. Unegi yudi chire muri chunyi ma ewatina dier. Yesu nito koro nego lochna. Kita sekali weche matek gikmasena no dongo. Wanigi chuo. Mwenye chino segoyo. Manyaka jo moko nego chaye tindo chaye. Nyaka jo mani konyo tinde nyeri. Chino duki kama okane jipandi gikie. Mibe wich kuto lo yima kata di kama jinti otami. Iluuru kata di kindi jo wadun ke chino lori muduki piny mugik. Kami gikie no Nyasaye pod nitie. Manyalo chako tingi malo michaki bedi ngati migeno. Jomoko chino segoyo. Maweche matimo gi osedhi kodgi mugi kodgi awol. Wacho mi chunyi gombo madhusumo de tho. Wanyisi ni madhusumo ken answer. Answer eni Yesu ma Nyasaye no chiwo. Kiyie kuome gima sandi no. Yesu nyalo loyo ni gokinyi makawuono. Mane mumi chak bedu tieri kom wach miyalo. Kendo wuoye chunyi na ol gik maneno katimore ni ngimana. Adwaro Nyasaye manyalo golo na jela. Seche moko nigo lam Januari nyaka Desemba. Tich onge. Ini michalo ng'ama tich nokosore ne piny ka. Kamedhie no vacancy. Wanu gi jomoko matiyo tich mok chal kod sombgi. Gima ni somo jachino tamino kijan nwang'o. Omigo wi tich makuodo wiyi. Makata kamitiyo dak siem no sip na tiyo kama. Tich mitiyo kichal kodi be ok chal gi sombi. Wasigo go ni ageng'a gidagi no kenyal chamo haki mari. Wan gi jomoko monigo chamo bwongo. Kich negi somo gen garieko mar tich. Jachino tamgi chamo bwongo gi chamo tij agoko. Mitiyo tich moko unjiri ti kod rieko ma inego. To nikech gima de timo ngo bi ochuni kod tich moko mari. Bibe kuri selu sope ngimani. To wach mayalo nigi teko. Nyalo chako duko ni geno ma jasigu no ketho kuomi. Michaki bed gi ngima makare. Muma wacho no semiyo nyuolwa wuoyi, osemiyo nyathi. Bukinyi makawuono kata gin jo chiende mang'ate manoloko ngimani. Moketi yonge kwe ngimani. Gimoro amora mitero lweti ok wuogni maber. Wan ga dhako makaro temo loso maber dier ode to ok wuogni. Dag di chume na dondi golwany goch godhao. Onge kwe mineno. Onge gimunyalo pango mulos muwinjro mutim. Enena yuaruk sakasa. Gima timre no mano dwaro mar Nyasaye. Mano jachien. To me momi nyalo Yesu.
manyalo mako teko mag Satan moa piny maketho dakni maketho odi. Kendo neno wan gi ji mang'eny ma gise lose hope ni en onge gima ber manyalo timre ne. Minyayudo ng'ato ka koro en ng'at ma nodhi adhiya kama piny ohero tere. We lose hope. There's no permanent condition in life. Gik mineno ma koro mi lose hope go mago gik makalo. Dogu kuom Nyasaye. Yeye kuom Yesu Kristo kendo wal Nyasaye ngimani. Mondo ne tije madongo ma Nyasaye timo ne jok moyie kuom Yesu wuode. Onge gima timi mapok notimo ng'ato. Mineno mikale go nitie joma osekale to Nyasaye olochonegi. Kata in be ruoth nyalo lochoni kata gokinyi sama yaleni. Mipoka gik mane dhano wacho nok nyal dhi kumi nyalore. Kata nyuse chai mama. Mose moko dala mokende ji nene ka dhako moko nego dage dalano. Lewre weche dhano dwar mana Nyasaye. Manyalo chung'ni bura. Mami ibed dhano kendo nyalo timo ni hono. Jal ma wuoyo kuome iluongo ni jabura ma hono. Nyasaye ma jateko. Jal ma onge gima tek matamo. Ubiro timo gik madongo ni gima ng'ama nena sani. Kendo yie chunyi ni kichako Januari. Tidhi neno gik madongo ma Nyasaye timo ngimani. Okichaki ne shida mani neno 2021. Okichaki ne 2022. Kich wavuko mwaka gi Nyasaye. Kendo mi Nyasaye gokinyi makawuono. Ngimani mi Nyasaye. Katibedo nyathi skul mnyachino tamo ni kisomo. To kochopo kinde penj. To wi bari to wang'i chweru pi. Makidhi timo penj duogo result mokichal kod rieko ma ingo. Maseche moko chunyi no ng'ado kauli ndwa mondo ringi we skul. Nyasaye mabiro lamo kodi gokinyi makawuono. Biro changi biro doki skul mikal penj. Kech Nyasachwa ja adiera. Gimino no matimi no poko tamo Nyasaye. Omiyo bed gi ikro kawuono kendo bed gi yie. Ni kawuono sama walamo Nyasaye to kachaka dong kaka an. Nyasaye nyaka tim na ng'wono. Katibed ja biashara. Ni chako biashara ka biashara dhi kodi maber. To jochinde ma jobiro chien nova miya biashachi. Masa nigi kitimna kod gope. Gimitimo koro gokonyi umimna stress. Chunyi thoi wacho ni dwa loro biashara mondo koro dogi titich mora. Anyalo nyiso ni mwaka mwachako no. Kikiyie nikech Nyasaye nitie. Wabiro lamo Nyasaye mondo chako chung kodi kendo biasachi no nyaka amalo. Nikech kawuono wayalo Nyasaye ma jateko. Jal magi moko te winjo duonde. Apaka gi yamo winjo duonde Nyasachwa mwayalo. Chieng' moro ka Petro ka Jona ging'ado nam kod Yesu ni iye. To koro ya kayamo moje kudho mateko wuok ni gidir nam. Mutamo iye momo Yesu to nindo chien. Sama Petro negi paro ni gin kod jal magi moko te winjo negi chiwo Yesu. Sama negi chiwo Yesu kano chung no kwero yamo no winje. Apaka be no winjo Yesu mapinyo kwe. Kawuna dwa ni chiwo Yesu. Wachiruta asekali tembe. Asekali lwenje wicho segoya mang'eny. To kawuono amalo Nyasaye muri chunge yembe magoya gi. Amalo mondi maki wasigu mahinya. Amalo mondi kedi lwenje magoya. Kech enitie. Oko lokre bende lwenyo kloe. Iluonge jabura mahono. Nyasaye majateko. Jal majuki oluoro. Ena juke no sarenda ne loch chieng'no. Mano kaolo chiwi ajuke te. Katobede dala malawruok nitie iye. Makidok dala to ng'ato wacho ni chak iduogo ane. To gikowo ji to ka gidok tidok kod sanduku. Ng'ama nigi Yesu ja Nazareth. Biro muomo yamono makata jochedo dagi. Biwinjo gima yalo gokinyi sani. Dogi chunyi ma iye mondo ibed kod yie. Iwacho gima ni osetimore na mang'eny. Kendo wan gumono moko. Ma Satan keti titing'o ich dweche 9. To kinyuolo nyathi to bang' dweche 2 ma nyathi midong chake thundi. Dong kiywak adier ka pich nyathi midongo. Kijichen dagno kidag nyathi minyuolo. Kawuono wadwa lamo kodi Nyasaye. Manyalo chungo tho manego ne nyithindo. Mondo 2022 bed hiki enjoy ber ma Nyasaye otimo. Kendo iwinjo kata tiche mosega tami. Adoni ibedi kodi yeni kechabiro lamo kodi Nyasaye. 2022 nyaka tim nend Nyasach Israel. Ruotho locho de minongo tich mane ji paro no kenyal nwang'o. Kata nyar ng'ato ma tedo tamore ne. Momiyo nyiri weteni osedhi tedo motindi penje ni tedo dhi tedo karang'o. Nyasaye ma yalo gokinyi makono nyaka yawniyo. Ma 2023 ne hond Nyasaye mibedo kod odi. Adwani nwang'i yien kech adwa lemo kod ng'ato. Ing'eyo gima idwaro kuom Nyasaye.
ing'eyo wach matek masandi Nyasachwa mukete studio ka wadwala me kodi gokinyi makawuono katobedo mnalo wenj ot katobedo lweny mar kar tich kamitie mani loro tich kikia kata kendo chak duoki tich kendo Januari Nyasaye dhi duoki kata ini od jela no maki buchi pode yalo kes poko ng'ad kawuono kelo hono ma jabura loya maber buru chungi buche makigo kendo dhi kalo kod kwe adoni nuongi yien ke chadona lam kodi ng'ato kod ng'ato kendo kama intia adwani go chonge piny mondo walama ne kodi Nyasaye kuom wach manade ma Satano sebedo ka sandigo Nyasachwa dhi lochoni walamo Wuoro maler e nying Yesu Kristo ma Nazareth ondiki wuora ni inie hono kendo inie jabura kendo in Nyasaye ma jateko lokri hono no dhako makoro pi wang'e chwerni lokri hono dichuo ni Nyasaye aruth ibed jabura dichuo mabuch dalagi oloyoni ibed jabura na dhako makoro onge kwe alami Nyasach Israel mul ng'ato kod ng'ato godo tekoni nyaka jale matuoche sando miye ngima dhako mokoso kwe mar dak ruoth miye kwe jalo mohande ok dhi maber ruoth gwedhe aselami japuonj ne ng'ato kod ng'ato ka wachomo mondo walor mwaka ma 2021 oganda te Nyasachwa malami kendo moluori iumo kod rembi mono chwere Kalvari wane 2021 yor kwe Nyasaye ka ng'wono ni umwa ng'ato kod ng'ato erokamano kuom gwedho joneno ka nyingi man gateko yudo duong' e nying Yesu Kristo Ruoth amen erokamano ni Nyasaye mose timo gik madongo ni in miseyie kendo ilamo gokinyi makawuono atieko kafulo nyinga an Bishop William Abol aja lego Murmalanga e piny Siaya County sani adak e piny Nairobi e piny Olympic Kibera kede piny Kibera kanye kamene kanisa kama titi Nyasaye aruoki e kanisa kibiro kata kawuono gi Jumapili mondo warom kendo walam Nyasaye kanyachiel bira kichopo Olympic gona sime namba maringe screen ka mondo direct kichope kanisa kama wantie o namba mar simu mara en 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495 083 o puonj mag wach Nyasaye be nyayudi YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol Nyasaye mondo gwedhu kendo Nyasaye otau kod kwe nyaka wanyon higa manyien kendo ang'eyo ni Jumapili ma tarik 2 wanaradi studio kago kinyi kendo wanalam Nyasaye kwa chako mwaka Nyasaye mondo gwedh ng'ato kod ng'ato Shalom